Goyo erokamano odhiambo ma kawuono ni ka Nyasaye ochako miyowa thuolo mondo wabed kamoro achiel e kanisane maler mondo wawinj wachne. Koro arwako u duto mondo walam kaachiel. Walam. Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler, teko gi nyalo gin magi. Wakwayo ni bed kodwa e kinde ma wachako lamo kendo wapuonjore wachni. Ket teko mag mudho manadi ma din itwa kata din pachwa kata miyo chunywa bed mokwe mar winjo wachni. Ibed kodwa kiritowa nyaka ang' watieki mondo nyingi yud duong' e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Lokruok weyo richo ema wadwa lose kawuono odhiambo nieri. Ok en gimoro ni ng'ato ka gimoro yudi marach tibuok kata ibedo sore, iwinjo marach kuomi iwuon ni ketho ni ng'ato kata ketho gimoro, aywagori noweni to chunyi to bor. Mano ok en repentance, mano ok en lokruok ma wadwa wuoye. Lokruok en weyo kuma idhiye cha, itimo gimoro marach mok owinjore, koro ilokori iduogo chien. Onego bed ni kiwuotho to kichimo nyimi tir to kure mantie kethruok tilokori 180 degrees iduogo chien ing'iyo toki idok kama iaye. Mano koro kikwano ni ilokori nikech koro iweyo gima rach mitimo chande iduogo timo gima ber ma Nyasaye dwani mondo itim. Kane idhi bati koracham koro idok korachwich, kane idhi korachwich ilokori idok koracham. Samoro ng'ato nyalo both, to kiboth ibiro mana winjo marach ni to gini otimore na kama nang'o. Bura biro loyi, aeto ibiro yie ni ketho mana nikech ofwenyi, to chunyi wuon to kolokore, kendo kichopo sama chielo ibiro timo mana gino ero. Samoro yudo ka iboth to gimiboth neno kendo kiny timore ni mana kijno, to yudo ka chunyi pok olokore, en gima itimoga pile, ing'iyogo. Koro mano kata ijiso ng'ato ni amos atimo ni marach wena, ok ilokori, koro pod en mana richo. Samoro itimo mana ma nikech wich kuot ma ng'ato oyudo, iyudo wich kuot, miyo koro iwacho awacha gi dhogi ni timo mos mondo weni kethoni, to chunyi to bor gi mago. Koro kwang'iyo muma machon e weche mag ndalo 2, kitabu mar 2 kare 7 kichake wang' kar 14 owacho kamani: nito ka joga miluongo gi nyinga obolore kalama kendo dwara, ka giweyo yoregi maricho, eka nawinje polo malo minawenegi richogi kendo nares pinygi. Muma ni ne otigo e ndalo machon kane Nyasaye loso kod jo-Israel. To e seche ma wantie sani, muma ni koro en marwa. Wechegi koro iwacho ni wan, ni mondo walokre, waduog ir Nyasaye, to nyaka wabolre, nyaka walam, nyaka wakwa, nyaka wamany wang'e, eka obiro winjo to obiro resowa. Koro wachni oparonwa singruok manotimore ndalo chande. To nitie weche 4 madongo kaeri ma wasomo ma wabiro chako walosie matin e nyime kanyo. Koro ka Nyasaye nowuoyo wach mar weyo richo, mane ka nowuoye kaka iweyo richo tilokori iduogo bedo ng'ama ber. Owacho ni ka ng'ato owinjo marach kende kotimo richo, mano ok olokore, nyaka timni lokre, eka koro ikwano ni iweyo oweni richoni, nikech koro timni bende olokre, koro iduogo ir Nyasaye timo timbe mabeyo. Weyo richo timore mana ka ng'ato oloko pache gi chunye kod tim. Mane weyo richo madiera, mane lokruok be gadiera. To ka wawacho ma, ok onyiso ni nyaka wasik wapodhi richo tae wakwayo werruok ni waduogo ir Nyasaye. Ooyo, mano ok timre, ok ber, nikech Nyasaye to ng'eyo chunywa. Sama ipodhe richo mane dok ing'e ni nyalo podhe, tipo kipodhe richo, Nyasaye ong'eyo, kendo kilokri to weyoni richo. Kitimo waro yiem, ong'eyo chunyi, ok obitimo, ok obiweyoni. Kamuma manyien, ka wasomo Fweny 2 e wang'e matindo 5, Yesu loso kodwa e muma ni parie uru kuma iseaye kipodho.
lok chunyi mondo iti gima ne itimo mokwongo. To ka ok iloko chunyi, anabi miya gol tachi kare. E Kisungu owacho ni remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first works, or else I will come unto thee quickly and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Koro Yesu wacho ni mondo wapar. Para ne kumi ae kibiro podho sani. Kech ong'e ni ochiegni duogo, to ka koro wasewuotho to kae wachopo kamoro to wapodho to kara duoki ochopo. Koro wapara ahinya kama wantie gi gima watimo. Ochako wacho ni mondo walokre. Repent en kwayo ng'uono, loko paro, gi weyo timo gima rach, kendo duogo ir Nyasaye gi timo gima kare. Timo wacho ni kik walok pachwa, waduogi. Wacho ni kik watim gima watimono, walok pachwa mondo waduogi. Kwa loko pachwa e gima watimo marachdi, ibiro wenwa. Koro pile loko paro gi tim ema biro miyo wenwa richowa. Tiende ni loko paro mabiro miyo timwa bende lokore, wabedo joma duogo kwayo ng'uono kendo timo gima Nyasaye dwaro, mamoro Nyasaye. To mondo wakwa weruok, nyaka wang'e rach mar richo. Ka ok wang'eyo gimomiyo richo rach, ok wanyal lokore kata adiera. Koro kwaseng'eyo ni richo en ang'o, eka wanyalo lokre madier. To richo en gima ketho dhano gi wadgi. Richo ketho dhano gi Nyasaye. To richo kelo tho. Kwaseng'e ni mane kaka richo timwa, to kwa lokre adier walokre gadiera. Koro kwa weyo richo, to waduogo ir Nyasaye tiketo wakare. Lokruok mar weyo richo nyalo timre nyadiriyo. Onyalo timre kuom ng'ato mane pok oyudo Nyasaye. To kotimre kuom ng'at mane pok oyudo Yesu, tiende ni ng'ani pok nobedo e winjruok kod Nyasaye. Unyalo paro sigand Adam kod Hawa. Kit Adam e kuma waduto wa ae. To Adam gi Hawa kane oseketho, mane gitimo richo mane Nyasaye okwerogi ni kik gitim, gichamo olemo ma Nyasaye nokwerogi ni kik gicham, noriembgi kata e puodho mar Eden. To kanye ne ok giparo mondo gikwa Nyasaye weruok. Roho ma Nyasaye ne ok onyisogi mondo gikwa Nyasaye weruok. Dine gikwa Nyasaye weruok ndalo cha dikoro okwan joricho. To nikech ne ok gikwayo weruok, Nyasaye nobuologi, to ni Nyasaye dhi oloso plan machielo manyalo resogo dhano mondo kik oketh dhano. Emomiyo nooro wuode Yesu mondo obi otho nikech richowa. To nowacho ni koro chakre kanyo richo osedonjo e piny, omiyo ng'ato ang'ata ma koth Adam en ng'ama jaricho. Nyuolo nyathi nigi richo already. Koro ka ok iyudo Yesu, to winjruok e kindi gi Nyasaye onge. Koro ka in ng'ama pok oyudo warruok, ti idwa no weni richoni, to dwaro ni mondo iyud kada warruok, mondo Yesu Kristo bed e iyi, mondo bed kindi gi Nyasaye, duogi bed nyathi Nyasaye, mondo koro ichak wuoth manyien gi Nyasaye, mondo bed ka iyudo kaka ilalori gi Nyasaye kiwuotho e piny ka nyaka chieng' idogi. Richo machielo nyalo timore, excuse me. Richo machielo nyalo timore kuom jal mosewar, kopodho moweyo kit Nyasaye mopodho richo. Tiende ni koro konyal lalore gi Nyasaye. Nosebedo e winjruok gi Nyasaye, to nikech otimo richo, koro richo ni opoge kod Nyasaye, lalruok. Koro Nyasaye kata ka loso, ok owinj gima Nyasaye wachone. Nyasaye to siko loso kodwa sate, duonde yom. To ka koro nitie blok ma richo kete kind dhano motimo richo gi Nyasaye, to koro kata dhano be ka loso gi Nyasaye, Nyasaye ok winj, nikech blok nitie. Koro iwacho ka alemo ma ywaka ywaka. Inyalo lemo migo koko mi ywag mitiek pi wang'i duto. Nyasaye ok dwoki. To ka inie larruok gi Nyasaye, to kata iwacho mana wach achiel, Nyasaye winjo. Emomiyo richo en gima rach, oketho kindwa gi Nyasaye, to oketho kindwa gi dhano, to kelo tho in the end. Koro channel mar communication kobedo blocked, to kata igo koko Nyasaye ok winji. Nyasaye be kata or messages ne biro to kochopo kama onego donj godo kuom dhano, to message dok ne wacho ni wuothi ora, to
to onge kama kalogo kawuono ayudo kolor kacha riche modino kanyo. Koro dwaro ni mondo walokre ka wan odonje richo. Adwa miyo an example of ji ariyo mang'eyo, jodongo ariyo manang'e maber ahinya manopodhi richo to richo gi nodwa bedo machalre kendo negi both gi duto machalre. Tachiel nolokore, tachiel ne ok olokore. Koro jodongo gi ne gin gi mine gi magidak godo ma mondegi. To mondegi gi nofwenyo ne gin gi mon moko magibayogo oko. Koro achiel mokwongo nikech nofwenyo richo ne ni nowinjo marach, nowinjo matek mokwayo ng'uono. To kata nokwayo ng'uono kamano, bang' ndalo moko nochako dok timo gima notimo momiyo chiege nowuok moa gi nyithinde duto adek. Mano tiende ni ok okwayo ng'uono mar adiera. Ne en jatelo e kar tiegruok mar jodaktache gi. To chiege ne gidak godo institutional house. To ofise kama ne entie ne en gi joma tiyo ne ofis. Magi duto ne mondene. Koro nochopo kama dhako achiel nogolo wang' teko ochako nyisre ni chiege. Koro dhako ni nowinjo matek ma dhako ni noluongo boyfriend ma boyfriend obiro ma one time ka ng'ani wuok dhi tich to boyfriend odonjo e ot. Oduogo sa 4 inyise ni nitie road block, onge kama odonje, mano koro ok ode. Nodoko ne matek, oduogo ma jaduong' wadgi kuma ne gitiye, jaduong' ni odhi otemo loso gi mama, ne gidagi, koro ne giyie ni ka lweny to lweny. Nochuno gi giluongo polis. Ka gidhi police station, dhako nodong' kuro gi boyfriend okete iye, dhako kweno koduogo ot. Ng'ani ne paro ni ber moduogo we dhako kuro. Kochopo sa 12 odhiambo nyithindo wa skul, en kanyo kende gi nyithindo kako tim onge, nochune mondo odog omo chiege cha. Mano golo ng'acha modok. To bang'e no nobedo ng'ama ber to for a short time. Kae koro chako timo gima notimo gieki. Dhako no neno ma dhako no. Mano nonyiso ni onge true repentance. To ng'ama chielo to ne ene manodhi ka girlfriend, bende ex-girlfriend notedo gwengi. Koro ex-girlfriend notedo ni ng'ama dhi ga safar. To ng'ani ka nodhi safar to dhi chuogni ema koro kawo ting' mar ode ni. Obiro kanyo oamne sa 12 okinyi. Koro chieng' moro ng'ani wuok ni dhi safar to ne ok odhi nikech nosenyise gima timorega. Ne en gima jogweng' ong'eyo. Koro kanoduogo, kanodhi to ng'ani odhi kaka dhi ga pile. Koro mo sa 9 gotieno to gipo ka ng'ani duogo. Koro koduogo to koyawne, kochako loso ni yawna dhot aduogo. Koro dhako thagre to baso kone ni onge gima botimo marach. Yawna yawa dhot, onge gima botimo marach. Gini aseng'e ga ming'a, dine be natimo nu marach koro asetimo. Kono yawne donjo to nyiso gimna ni wadhi uru, ka wuoth gidhi nyaka ka dhako machielo cha mano odong' dalane cha. Wuon wuoyi gi min wuoyi oluongi gibedo bura. Bura nolo ng'ani noywak kabisa molokore. To dhako no kwe ni we, dhako no ng'uono ne noko Bang' mano ne gidogo jo Nyasaye giduto. Gilokore ma gidhi gitiyo tich Nyasaye nyaka kawuono. En a very good counselor e diocese margi. Kendo chiege tiyo tich kanisa gimor kachiel gi nyithindegi. Mano en lokruok madiera ma Nyasaye dwaro. Koro kwadoke muma mar machon ma wasomo chande, wabro yudo ni nitie gik moko 4 madongo ma wawacho. Achiel en humility, bolruok e nyim Nyasaye. Nyasaye dwaro ni sama watimo richo kik wasik ka wan malo kucha ka waparo ni wan kare. Waduog piny ka mondo waywag gi Nyasaye ni waketho mondo owenwa. Nikech owacho ni ka wawuondre ni wan kare to adiera onge iwa. Johana 1:1 Matinda 8 wacho kamano. Owacho mar ariyo ni walam. Nodwaro ni mondo ka wawinje to walame, wahore, wabolre ai walam. Kwa lamo mwaywak ni Nyasaye ni watimo richo, obro weyonwa richowa kendo obro keto wakare. Mane gima Nyasaye dwaro mondo watim nikech en Nyasaye man gi hera mathoth. E Johana kacha kama wasomo chande kare chiko wacho ni ka wahulo richowa en adiera kendo makare mondo owenwa richowa kendo opuodhwa e tim duto mak odhi kare. Emomiyo nyaka wadog ir Nyasaye to mana ka wabolore kendo ka walamo. Mar adek wacho ni wadwar wang' Nyasaye. Dwaro wang' Nyasaye nyiso ni wadwaro teko moa kuom Roho mare maler mondo mi walokre kare, wabed joge. Teko mar Roho maler biro miyo watimo gik madongo dongo e kit ngimawa ka wan kod Roho mar Nyasaye kotelonwa.
kendo biro miyo ketho teko mag mudho mamiyo wadonjo e richo. Jo-Galatia 5:16 kisomo kar 16 nyaka 17 owacho ni mondo owacho ni kar 16 wacho ni to gima awachonu en ma, wawuothuru kuom roho eka ok wanatim gik ma ngima mar dhano gombo. Kar 17 to wacho kama: nikech gombo mar ngima mar dhano kedo gi dwaro mar roho, kendo dwaro mar roho kedo gi gombo mar ngima mar dhano. Gik moko ariyo gi monre, omiyo ok unyal timo gik mudwaro timo. To ka roho otelonu to ok un e bwo chik. Koro uneno gigi ariyo gi ok winjre. Roho kanie iwa wabo timo mana gima Nyasaye dwaro, to wan under grace. To sama roho onge to wan e bwo chik. To chik en gima tek luwo. Timbe kar 19 wacho ni timbe mag ngima mar dhano nenore ratiro, gin terruok, tim ma ok ler, anjawo, lamo nyiseche manono, juok, sigu, dhawo, nyiego, mirima, ich lit, miero, pogruok e kanyakla, gombo, mer, dwanyruok kod gik moko machalo kamago. To asiemou kaka nasiemou chon ni joma timo gik ma kamago ok noyud gweth mar loch Nyasaye. Koro gigo ung'eyo gi kendo gin kit dhano. Ochano gi maber kaka kit dhano chalo. Emomiyo mogik e weche ma owacho 4 ka en lokruok. Walokre 180 degrees mi warang kuma waaye. Turning. We turn from timbe maricho mwadog watim timbe mabeyo. Mano e ka Nyasaye biro winjowa kendo biro ng'wononwa. Wach moro ni muma mar Jo-Korintho mar 2 kar 5 wang'e matindo 17 wacho ni behold the old is gone, the new has come. Ka ng'ato osebedo kuom Kristo, ochweye manyien, gik moko duto machon koro osekadho kendo gik manyien osechopo. Mano e gima muma nowacho. To ka wapenjore to koro kara di ng'wonwa ndalo adi? Ma en question moko nego wapenjre. Roho ma Nyasaye ema biro miyo wa conviction. Sama itimo gimoro marach, Roho ma Nyasaye biro nyisi ni gini rach. Lokri aloka piyo piyo idog ir Nyasaye. To kapo idok chien, ilokri mapiyo. Nikech kok iduogo ir Nyasaye, gini nyalo yudi marach kapod idang'ni kore ka. Ng'at makare nyalo podho ndalo mang'eny to pod ochako chung' achung'a kendo. To jaricho masira achiel kende otieke. Mano e gima Ngeche 24 kar 16 wacho. Koro kik wapar ni mano momiyo wa license mar timo richo nikech koro wanyalo podho to wachung' achung'a wayudo warruok. Ooyo, Nyasaye ong'eyo chunyi to ong'eyo chunya, ong'eyo kama watime goyiem, mano ok wanyalo yude resruok. Katieko adwa wacho ni lokruok mar adier en mar chuny to kod paro to kod tim. Ka chuny adier ohero Nyasaye kendo iwuotho kiluoro Nyasaye, kidonjo richo ibiro lokori to Ruoth Nyasaye biro ng'wononi. To kapo ni richo isetimo iseweyo, to pod iyudo kidokie, dwar kaka inyalo yudo konyruok kuom ng'ama nyalo konyi, kaka pastor mar kanisa or leader mar kanisa kata mine madongo mane kanisa. Kidwaro kony, bed ng'ama ni thuolo maonge wich kuot, idhi penji. Ibiro winjo ka jasigu Satan to koni ni kik iwachi, ni kiwacho to kore kaka jogi biro kawi marach. Ooyo, mano geng'o mondo kik iyud konyruok. Yadhi ipim ni jaduong' kanisa kata mama kanisa kata ng'ama jaduong' maber mantie kata gweng' ming'eyo. Kisepimo ne biro wuotho kodi, biro puonji. Hai marach ni tinde jodongo go moloyo ma kanisa iyudo ka pastors go ma ng'ato kodhi ire, kata moloyo joma mine man gi chandruok e utegi, kodhi ir pastor oyudo ka pastor tema koro dwa mondo koro njaw ode ni mogik, oyie kawo kar chuori to koro wibido kada ka kitabuno to ng'e ni en ema koro okawo ting'. Koro miyo oyudo bedo matek, omiyo ji bende koro tinde luor mondo gimi kata respect kata ka kin kitabu to ka kichak wacho ni pastor tami, nikech koro ikia ni pastor mane matinde en jadiera. Ji timo gik moko matinde richo e wang' Nyasaye, to magi momiyo richo meda piny ka duto. Koro tem mondo kik jasigu Satan tami mondo kik wach ni ng'ato wach ni mondo konyi ya e weche machalo kamaeri. Ja-Kristo wawe timbe madonje makelonwa tem manono. Timbe mag richo, wakwa ng'wono, kik wane wich kuot.
mamiyo wabedo mabor gi Nyasaye. Sama wabor gi Nyasaye to kata somo muma ok wasom, kata lemo ok walem, kata bede lalruok ok wadhiye. Nyasachwa ma e polo nigi ng'uono mogundho kendo oikore weyonwa richowa. Ma emomiyo nooronwa wuode Yesu Kristo mondo ochulnwa gowi e msalaba mondo reswa. Yesu notimore richo mondo oketwa kare e nyim Nyasaye. Kod Jo-Korintho mokwongo kare 5 matindo 21 wachonwa kamano. Koro aweyou gi mago mondo Nyasaye ogwedhugo. Walam. Ruoth Nyasaye, iwenwa richowa kendo iketwa kare. Kigolo richowa mondo koro igolonwa luoro manade made wariwre godo madimon waneno wang'i. Iwenwa Nyasachwa e yo moro amora maponi wasetime waseketho. Mondo kwabiro iri Nyasaye waluwi ka wan kod luor kendo kwang'eyo ni gik ma watimo beyo kendo wanyalo puonjo nyithindwa bende luwi kamano. Kik iwe mirimbi tiekwa Nyasaye manyalo gik moko duto. Kwamedo bolore kuomi Ruoth me polo malo, nyiswa mana herani mosiko manyaka chieng', herani mochwere e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen.